Skul nyiri ma Butere oyudore lwasi madiny ewi midhiero ma okwako tuggi mar Echoes of War. Ka jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kwedo seneta machon ma Kakamega Cleophas Malala ma owacho ni donjore gi chenro mag skul. Murkomen wacho ni chenro mar tiego jopuonjre ne tuke drama owinjore obed ting' mar jopuonj kendgi. Ogai mar doho ma pachoka Koome bende oseo okang' mar jodito dhi ataro mar chik doho manyocha ong'ado ni tugo mar Echoes of War onego dhi nyime. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. E telo machielo, skul nyiri ma Butere oyudore kek yore mar lweny ka jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen biwo seyo ne mane en jagoro mar UDA Cleophas Malala kuom tiyo gi jopuonjre e chopo lek mage mag siasa ka Murkomen penjo gima omiyo Malala koro tiyo gi skunde e chwalo ote meke mag siasa. Inawezekanaje kwamba mwanaharakati wa siasa ndio sasa ni mwalimu mkuu mwenye anaandikia wanafunzi mambo ambayo yanasema na anatumia wanafunzi kusema mambo ya kisiasa. Kano loso e kinde limbe mag arita kwe kaunti ma Lamu, Murkomen oseo Malala kuom sundo weche kotiyo gi jopuonjre mag skul nyiri ma Butere. Wale wote ambao wanafanya siasa, tunawaomba muachie walimu wafanye kazi yao. Tuwache kutumia watoto wetu kufanya siasa. Mpaka imefika wakati ambapo mtu mwenye kabisa tunajua ako mrengo fulani ya kisiasa, yeye ndio mwalimu mkuu ya mambo ya kuendeleza siasa kupitia wanafunzi. Kwa mano, Murkomen tielo ni weche mag tuke mag drama mag skunde owinjore bedni itayo gi jopuonj giwegi maok ni josiasa donjore. Wacha walimu waangalie content ambayo wanafunza watoto wetu. Walimu wenyewe wanajua boundaries, wanajua jinsi ya kutumia lugha, wanajua jinsi ya kukosoa serikali na society kupitia lugha ambayo itasaidia wanafunzi wetu wajue hizi ni haki za binadamu ambayo inafaa, hivi ndio inji lazima iendeshwe, lakini pia walimu wanajua mipaka ya kiheshima. Korka kore, jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Omollo wacho ni dwaro nitie mar gayo tugo mag jopuonjre anyeto ma Butere no mondo obed gi ndhadho mowinjore ne dhi nyime gi piem. There is a culture that is currently creeping across the country where there is lack of order across every sphere of life. Whether it's in schools, whether it's in offices, whether it's in leadership. Murkomen omedo dhi nyime ka wacho ni nonro matut osechak tim ewi monj mag jofwambo mane luwo tukego kod bedo ni iro malungo wang' ne otigodo kuom jopuonjre. Sio halali na sio nia yetu kama idara ya usalama kwa njia yoyote kuumiza mwanahabari yoyote. Korka kore Chief Justice Koome to kane loso ewi wachno ne oyango ni luor ne duond doho en gima ochuno. Bono chik doho rucho oko geno ma oganda ni godo kendo thiro demokrasia ka okwedo gimano timore kawuono nikech mano ketho pend chike mathurka marito ratich oganda ahinya to nyithindo. Duond od buch ODM korka korgi to oyango ni gikwedo rocho ratich jopuonjre ma Butere, jofwambo kod joera mag drama. Giyango ni ratiro mar golo paro ochiw gi chike ma pachoka kendo yie ni ji duto nyalo chwalo pachgi e yo man thuolo kata obedo ni nyalo bal gi pachgi kamano. Ka jood bura Gadhoni wa Muchomba dwaro ni tim nonro ewi monj mag jopuonjre ma Butere kowacho ni jogo mabiyud kod ketho kawnegi ondamo mar chik. Okoni ok gibiling, Kenya nyaka rit ratich nyithindo, kendo ne njore makamano okonuore. To unleash chemicals on innocent school girls for simply expressing artistic truth is an unforgivable violation of rights and affront to freedom of expression in this country. This act is going to be interpreted as an act of repression. It is an unprovoked attack on moral integrity of our nation. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.